me kawa yude kuoma gavana gwena wach koro so indam chabenyo giwuoye ten limbe manyo jo Kisumu obedo godo ni ang'en ti gik mang'eny mabe samoro wageno ni county ma Kisumu kata jotelo manyo ni kanyo gibiro medo lerie jopiny kuom gik manyo giyudo ang'eny alap tuke ma Moi ma en achiel kuom alap tuke ma historic bende nyo aneno ka wachore no kit million maromo 700 mar vigero alap tupe no but achiel kuom gik manya geno an kaka ni wach mar midhiero mar pi mar oula mamako kano Osako Junior biro nyisi kanyo to gi ji duto te mabende neno ka wuok e gwenge ma Kano midhiero mar pi ma higa manyien samoro kwalo oko to koth biro mapek to biro ji kinde ka kinde aparo ni en achiel kuom advantage manyo onego bene telo ma Kisumu kaw mondo mi wang'ini to kech ka ng'iyo budget kacha to okaneno maybe je samoro okole matut ka bende nitiere omenda manyo oketi ne dam mar mar koru yes so in chan kech en gimo sebet ke wacha bende nitie okang' manyo ogene kech achiel kuom gik ma hinyo ji Kisumu kata Kano kacha jo Kano samoro nyalo gombo ng'iyo ni to oula musiko sombo gi higa ka higa madok be nje neno mana dweche matin mokadho dwe matin wach mar sirkal saidia cha kendo koduogo bende nitie okenge manyotim koro manda paro nitiere wisdom mar jo Kisumu gi jotelo manyodhi mak mana ni gima watemo wacho kani e limbe mamoko ma samoro biro medo betie giri wiye kijende to joma tindo gi bende ka gidhi godo e ot mar sumo paro jatend piny gimbe migi thuolo gi wuoye wetingi tinga ka jomo tingi bag nikech no aneno matin joma tin manyo nitiere kaka Charles Osako gine lakini ngama nyo miyo gi thuolo mondo mi gimbende gibede representative gimbe giwache gik magikale kuom sani bende kosum pachgi nyalo bedi maber koro telo nyaka betelo mantiere joma dongo joma ignie diere joma tindo gi bende kik we magin kik beda jok mitie lori to dhi bora no ne pichi ne gi kose kaw pichi nyari adek tichwadi e mbui to pachgi to okokaw okay